Erokamano kuom keto Ramogi TV ka koro wadonjo ne kidieny marwa mar ariyo mar chenro mar duol mwagoyo mbaka gi jotelo man kodwa ka wendowa modhial kawuono, His Excellency Dr. Matthews Owili, jalup gavana ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Thank you. Wachaka ni weche dongruok kapok wadonjo weche mag siasa. In kaka isebedo jalup gavana Kisumu e higni mabuora koro, ang'o ma dikwan ni usetimo ne Kisumu makata in kopenji tiwacho ni mata mor ni watimo kama, mambo watimo kama? Erokamano mokwongo aduoko erokamano kuom thuolo mar biro ka mondo mi wawuo gi jopiny kokalo kuom Radio Ramogi ma bende jopiny ohero ahinya ahinya. Mar ariyo akelo ni mos mowuok Kisumu dalau. Gavana omosi kod jo Kisumu duto. Aduoko erokamano apani iluonga mondo mi penja gima miyo an mana kawo namba kuom Deputy Governors te mag Kenya. Aparo kamano to kara ok en mano. En mana weche dongruok. Erokamano ahinya, apani gik mwasetimo to ng'eny kendo nenore, to kata mana jotim nonro bende osewacho ni Kisumu dhi maber. To in bende ang'eni you are proud about your county and about your governor and about the team matiyo kode. Gik mang'eny mwasetimo in different sectors. Tadona bia kwan mapiyo piyo, nikech ging'eny ma samoro ok nyal kata tiekogi. King'iyo Kisumu, okay? Kisumu City kaka en sani, ineno kane wagolo Gotra the Kachok dam site. Okay, it's no longer there. So we are a new landfill. Kamabor gi city, waste duto te ma yudore in the sub counties, bedo sorted in the sub counties, then ma bedo recycle at that level. To modong ikawi tero in the new landfill mane Kasese. Okay, so in matters of environment, mano gi mwasati mabende apane bera inya Kisumu kani kirono eno. Mar ariyo ineno ka wagero a new fire station and fire center mani Obote Road, okay? Bende poko yawe official bende yawe e ndalo machuok mabiro. Nyo wagero center manyien mar Jokiwasko. Mainche no yaw gi His Excellency Raila Amolo Odinga, okay? 1 month ago, okay? Kena ng'eyo ni no bedo covered gi Ramogi gi media station mang'owa mamoko. Mopogore gi mano king'iyo weche mag osiptal, okay? Nitie gik mang'eny mangire gi tim mare osetimo ma samoro ok nyal neno ji mang'eny. Mokwongo wan kod marwa, waluongo ni Marwa Health Solidarity Cover, ma county chulo ne goro jomodhier pesa NHIF to giyudo thieth nono, okay? Wasechulo ne 45,000 households. King'iyo county ma Kisumu gi data manitie, to nyisore ni wan gi 90,000 households mar poor ma ok nyal chulo their medical for their medical insurance, okay? Omiyo pod wadhi chulo the rest of the 45. To bende nyokoro chako yawe, mangiso ni joma bende nie tije mag jua kali, kata joma timo hala, matindo tidogo, bende koro nyalo donjo in that cover, miluongo ni marwa no. To joma tiyo bende wajiwogi mondo mi gichul NHIF. Koro ka ng'ato tuo, tidhi osiptal, titimo ang'owa, tithiedhi. Jaramogi kanyo, wagero a comprehensive cancer center to gi hematology center, okay? Our county oketo part of the budget, and ang'eyo ni neno ka ndalo moko ngire no ramadhi nyaka Russia. Mane wa sign an agreement with one of the organization ma Russia mkoro biro konyowa gero that comprehensive cancer center. Ang'eyo ni ji tho karito thieth. Sani mondo yud thieth makare en ni dhi referral hospital kata biro Kenyatta. To the line ma jirito even 6 months kapoko yudo ng'awa kapoko yudo thieth. So ji mang'eny matho kapoko chondo ndalogo. Omiyo mano be koro watimo Kisumu kanyo. Wakelo gimiluongo ni born-marrow transplant center. Victoria Hospital kama machon mani milimani cha mabad Jaramogi jo TRH, okay? Mano bende nitie kanyo, okay? In the spaces mar health, okay? Kendo en project ma already dhi mbele. Ing'eyo ni bone marrow transplant ema konyo ji mang'eny manigi tuoche ma chalo kaka sickle cell, ma bende oseyudo ni the incidence kata ng'eny mar tuo no ng'eny dalawa kocha molo kamoro amora e pinywa mar e pinywa mar Kenya. Kane wadonjo e piny owacho, ngire nowacho ni ok odwa neno ni ng'ato madwaro upasuaji, okay? Ni nyaka bi mana to the center. Ndalo manodonjo in 2017 ko bedo governor ma county Kisumu kan jalup mare kamar ni nyama na yudo upasuaji kata bero gine Jaramogi Odinga Kisumu County Referral Hospital to gile Mumba to gi Ahero.
Sani koro kidhi Nyakach wagero osiptal maduong' kanyo kabisa, okay? Ma the hospital plus the equipments will be almost 60 million, okay? Gimora mora is ready. Gitimo na final touches, then they do giketo equipments mondo ngiro be timo obio yawe. Mano Nyabondo. Nyabondo. Ma Nyabondo pogore. Ma Paponditi. Okay? Kendo nyocha wigare mokalo nche na dhi development tour mane wadhi kanyo gi jo media ka jo Ramogi ne nitie mabende ne gineno gimatimore kanyo. Nyoro wayao osiptal mar mine to gi nyithindo Rata, okay? In Seme, okay? To sani kidhi Seme inya yudo upasuaji, kidhi Kisumu isbro yudo upasuaji, kidhi Moroni nigi theater mang'o matiyo man gawan mondo yao machieng' mane kanyo be ma oro no konyere moting'o nyathi kama. Omiyo nitie gik mang'eny mwatimo sekta mar ang'owa mar thieth. Machielo en ni ne watimo gimiluongo ni International Investment Conference higa mar 2021 to ne wayudo jaket mwandu, okay, an American company mano biro moketo a drone technology hub, okay, in Moroni, okay. Koro kanyo ka ng'ato dwaro kata mana remo kata mana vaccine ng'ato wani guko ka ng'ato Nyabondo dalawa kata ndingo panga masa moro bende ang'eni wang'o baka neka nikech ok en kama is very accessible to drone nyalo golo the vaccine nikech kanyo makoro wakete the emergency medicines to ringo tero within minutes, okay? To ng'ato otimo ang'owa to ng'ato yudo thieth. Omiyo wasetimo gik mang'eny e county kanyo kopogore gi masekwanogo to king'iyo kata mana sekta mar barabara sani wan kod project mar Kisip ma is matimo weche mag roads, okay, in the slum areas, okay? Kaka Migosi, Kondele, and you know Manyata big, okay, ma to gi Moroni 1.5 billion. Inang'e ni ero ga chamorech dunga. Kane wadonjo yo mane dunga ne onge lam koso kamano. Koro ne wase lame, ne wago lam kanyo. Koso ne kidhi idhi anyewe nyaka kuro. Nyakach. One gi P miluongo ni Sigoti Water Project ma they cover 3 wards, okay? O cover Southeast, o cover Central, and o cover North Nyakach, okay? And we believe ni kwa bro expandable the Nyaka West. West Nyakach kanyo, one right bank and left bank water projects. Manche benade kanyo, mwadho wangi wati manyaka pipeline extensions. Madhi tero pi kuonde mapipok no bede. Nyi winjo waka nyo weche mag sport of the maber Kisumu. Okay? Watemo nyayo weche mag sports bende. Every year one called competition we walk from the wards all the way to the county. Miluongo ni the Governor's Cup. Koro nyithindo mang'eny manche go adhula. Okay, nyoro nyoka jobunga nyolo oloyo. Makoro nyowo jo Kisumu mor kabisa. To gi the Plateau Queens. Gik makamago ok bia biro nikech mpango maber moketi. Ne wawacho bende kan wadonjo mondo walos stadium manyalo miyo kata Kisumu nyalo host AFCON, okay? Ne wagero Jomo Kenyatta International Stadium, a cooperation between the county government of Kisumu to the national government, okay? Inti gik mang'eny ma national government otimo kanyo as a component of their contribution. Emomiyo sani bende in 2027 AFCON idhi kel Kisumu. Kane Ngire donjo in government in 2017, nowacho ni Kisumu has great potential but a disappointing underachiever. To nowacho ni gima biro miyo economy ma Kisumu turn around and give me ni the port of what? The port of Kisumu. Okay? Koro sani, the port is operational. Okay? MV Uhuru, mano kedracha no selosi. One gi shipyard sani kanyo, ma seloso MV Uhuru ang'owa, MV Uhuru to. Ang'en ng'ata nyalo penjo ni automagi kora project mokel gi national government. Biro luwore ng'ama ni e kom. Nikech ng'ato manose bede kom no before. To ne gik makamago natuma ne pokotimore. To sani daktari Oula ywero ji Nyando.